gichungo iwach ni nyalo thiedho. Kama chalo bende gigo mantiere achiel kachiel nitie wechego mago mag thieth mago masani to ikoni kanyo ni ero ka iyudo kansa ni mar thuno ok en death sentence gima nitie kar kacha. Onego bed ni igolo paro ne wi oganda machalo nikech nitie oganda ma pod yude ma koro pod ithiedho to kama gitieko kar kanyo ka giwuok gidhi achiel kachiel gidhi kendo gidak e ngima mamoko ma pod ginyalo bedo ni gitiek gigo mane gichano timo e ngimagi. Mondo mi ogol parono e wi oganda inyalo tim ang'o? Mano kochako kuom ute thieth, jogo ma ji odak godo, kuonde tich kod kuonde mamoko ma oganda ma kamagi nitiere. Mano dwaro ni watim counseling nikech ng'ata ma nigi tuo mar kansa samo chako mana thieth kama nyaka timne gimiluongo ni counseling. Inyise ni tuo ni en tuo machalo kamae, koro thieth ne en kama. Koro ka wachako gi counselor oteri throughout the treatment. Koro nyaka kata oko cancel jatuo kende, o cancel nyaka jok marito jatuo, jok mantie kode mondo mi gigol paro mar ni kansa kin godo en death sentence. Asto be ka wan gi survivors mose go through treatment be nyalo chung kodgi manyiso gi jiwo gi koro giyudo kaka gidhi mbele gi thieth. Ng'ema bende ang'were ni thuolo machielo bende ka nyakoro mo gi jwang' ka wan kodi achiel kachiel imedo orono to mana wagi thuolo machuok ahinya dakika 3 kata 4 kende kanyo to watieko. Ma Violet Nyarongo penjo ni ere kaka inyalo fwenyo ni kansa koro ochakore e thuno. Mano kapore koriwre kod sani penjo mantie kanyo ang' wayude kanyo kachiel kod ka wach mogik mano mar Caroline Apondi mantiere kode chenro ma beti kan Masara apenjo ni wachore ni ipimi kansa mang'eny ni rach nyalo kelo cervical cancer. Mana ng'o manyalo bedo kata ni timore ka winjo penjo mar biti kachiel kod ka Violet Nyarongo ma penjo kanyo ni kaka inyalo fwenyo ni kansa koro chakore e thuno. Gimar biti man Masara wacho kanyo ni wachore ni ka ipimi kansa mang'eny ni rach malo bende nyalo kelo cervical cancer. Ng'o meno dhi mane cervical cancer magi nya bedo ni adieri kata miriambo moko mantiere kar kanyo inyalo wacho. Koro penjo mokwongo ni nyalo ng'e nade ni en gi tuo mar kansa mar thuno. Koro mago gin mana kaka ranyisi. Koro kaka nwakwongo wacho thuno ng'ato ka ng'ato ng'e kaka thunde chalo. Ing'e kaka girom. Koro kineno kapo ni thuno achiel obedo maduong' moingo moro, koro mano inyalo suspect midhi osiptal ochekiane. Kapo ni neno ka thuno golo remo kata pi, mano ok en kawaida mondo gol remo kata pi. Kiwinjo ka gimoro okuot e thuno, be onego idhi osiptal mondo rangi ane ong'ane kapo ni onyalo bedo kansa kata kok en kansa. Kineno kata ka thuno loko kido o loko rangi onyalo bedo kata rangi moro makwar kamae kata rangi moro mok kawaida, ber kidhi osiptal mondo ng'i ane. Samoro kata lymph nodes gi kaka nowacho ginyalo bedo yuothi koni, be idhi osiptal mondo gicheki ane onyalo bedo ni en kansa mar thuno be osudo gi kanyo. Koro idhi osiptal mondo orangi ane. Mane kama gintiere kar kanyo ang' amiyi thuolo mondo michiwane wach mari mogik odiochieng' ma kawuono wagoniero kamane yo kuom chopo kiny ma kawuono kaachiel koda ka tich duto ma utimo to ote mari ne jogo marito jotuo, jogo manigi tuo mar kansa mar thuno dweni mar 10 ka piny mangima hingo tuoni mar kansa mar thuno. Wach mari mogik nyalo bedo mane? Wachna mogik en mana ni wa insist for early detection mar the disease gi screening. Nikech koyud tuoni ka pod en chon kata kapok ochako nyiso ranyisi moro amora, inwang'o kata thiedhe ok idhi tiyo gi pesa mang'eny kaka dithiedh tuo moselandore e del. To mar ariyo bende iyudo ka inyalo thiedhi ma tuoni rum mi beda maber kabisa ma tuoni rum kabisa e dendi. Koro kaka en dwe mar 10 en breast cancer awareness month, sani nitie screening mang'eny mitimo osiptende mopogore opogore nyaka obed osiptende, obed cancer centers mopogore, obed government kata private facilities gitimo screening mang'eny. To sani ang'e ni ng'eny gi gin nitie ji mang'eny ma access such facilities. Koro anyiso ji mondo gidhi for screening kabisa mondo mi wayud tuoni kapod en chon. Agoniero kamano.